Nyithindo mag Afrika pod kalo e midhiero mathoth ma oting'o mako iye ma ohiu, lwenje mag kit chwech, gamo kute mag ayaki, chan, nyange mag nyithindo manyiri kod mamoko. Mae ne oyangore kinde nyasi maringo odiochieng mar nyithindo e pinje mag Afrika ma idendo kaka The Day of the African Child mane obagi e gwenge mopogore e pacho ka. Jojuma nigi lipodno. E kinde nyasi ni maringo odiochieng no mar nyithindo mantiere pinje mag Afrika mane obagi e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko e piny Kenya, nyasi bende thoro mar wach ne en ng'iyo yo ma inyalo rit ratiro mag nyithindo matiyo kod yor tudruok mag mbui. Jonyuol ne ojiw mondo wuog oko kendo riti ratiro mag nyithindo. To jok ma odagi nyithindo gi wayudo ni moko kuom gi pod okaw okang' mar go report ne migawo mopogore opogore mag sirikal mondo okaw okang' mowinjore. Gikawo cases gi giloso gimoluongo ni kangaroo court. Nikech nyithindo ma Afrika kaendi ok ane okaw tinggi motegno. Kan kwa jonyuol kech nitiere jonyuol kod janyuol. Akwani mondo ji obed jonyuol ok janyuol. Jogo mag mag nyithindo ne oywak ni nyithindo mathoth iro chatro margi ka okalo e tudruok mag mbui. We see things like child pornography are on the rise. Currently, the technology is not the way it was previously. Kids have access to phones. We have people who lure children using these phones. Aneno ka sim maneno ka chenda inya gi nyithindo. Koro sim ni wan jonyuol onego wane ni kata wamiyo nyithindo sim, yes, sim to ber. Kendo nyathi nyalo tiyo gi sim mondo mi osom. To kwan so sure ni nyathini samwa miye sim be osomo koso tiyo gi sim ni e ng'iyo gik moko ma ok nyalo konye ngimana. Wan gi weche go mag opamo kata prostitution ma nyithindwa nene weche mag mbui. Kaka idara mar nyithinde Migori County wasekawo thuolo mar keto gimiluongo ni Children Assembly. Children Assembly en ochalo od bura mar nyithindo. Kendo od bura mar nyithindo biro giromo giwacho pachgi kama wasepuonjo nyithindo e yore go mag weche mag mbui. Moko kuom midhieche ma nyithindo bende pod kalie gin ma oting'o mako iye mohiu kendo ma omondo nyange kaachiel kod gamo kutego mag ayaki. Number 1 being FGM, number 2 is child labor, and number 3 we also children don't go to school most of the time. We have the cases of defilement. We have teenage pregnancy. Recently we were in a technical group working group meeting where we had a case of 236 cases of teenage pregnancy in one sub-county. Nyithindo mathoth bende indiko tije e kuonde machalo kaka mago ma ikunyo mwandu ma ebolo ma oting'o mula. Rocho ratich nyithindo pod ni malo. E gwenge mag Masara wanyalo wacho ni wan gi weche mag gold kata mula. Nyathi yudo ka seche moko ng'ato dhi otiyo kode gi dhok mamit, omiye incentive moro, omiye pesa moro $500, nyathi ok bitamore. Kasto jogi end up norocho ratich nyithindo gi. Nyithindo mang'eny sani nyithindo chandre oko ka. You don't need, there's a lot of divorce. Ji mon were gi chuo. Koro nyithindo bedo maonge kata parents. E kaunti ma Migori bedo yangore ni kwan familia ma sani nyithindo ema rito bang' ka jonyuol owito ngimagi bende osedhi malo. Gino bende koro osimiyo moko kuom nyithindogi donjo timbego machal kaka mano mar uso dendgi mondo giyud pesa ma gitayogo familiago. E higa mapotin mae mosemiyo weche mag ayaki oidho gwenge mag Suna West, kendo wasetemo kaka migawo mar nyithindo wakawo kendo chenro mar puonjo nyithindo e skunde mag wan gi Child Rights Club. Kata bed nyithindo pod kale midhiero mathoth, migepe makedo kod ratiro mag nyithindo wach ni geno nitiere mar duoko piny kata tieko midhierogo mar rocho ratirogo mag nyithindo e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Sandore,